Omiti nyalo lero no mana matin komakore koda kit twak ma samoro useto kaka agenda ma udwa ni mondo muwuo kuom ranyisi Rongo, bunge la mwananchi wa Rongo. Ang'o gini magai duwe ni kawuono ni endo wadwa ni mondo watwage wi gima kama, to magi gik mwadwa luwe godo, to wadhi yudo solution to this problem kama. Solomon, ere ka ku conduct sessions ka didwoki kanyo, adidwi kanyo adwa mana bende jiwo kama wacho cha. Kichwambi wan gi the same experience. Masa morido ka ng'ato bira dieri en gi shida moro, like kaka mar hospital no en gima chendo sana, wach health no thiko. Aparo ni nitie mesa moro mikawo mana sana, onya konyo ng'ato sana, but onyisi ni kare nitie problem kacha. Ok inya time ni jite. Koro ka imiye sano to koro idhi godhogi. Like kaka chieng' moro ne adhi referral to ayudo ni pi mimedo mag emergency gi onge. Ayudo ka ing'iewo oko. Kambi natero jatuo kanyo to ayudo to maber ka adhi tagocho ne the chief of Samar Health marwa. When I called, in the next 2 hours, provision not timnowa. Niso ni samoro nitiere kaka deko moko nitiere e weche mag kaka gikelo moko. Koro mano bendi chendo. But aparo ni mano mesa moko ma wakaw mana matin mana mar konyo go kang no. To ok ni nyalo timene ng'ato sano. But magi gi koro kami penjo no koro adwoko go. Ni to ere kaka waketo twak magwa. Bunge magwa ok gin kuonde ma formal ahinya. To an extent moro ma wan kata gi order paper machalo gi maro ma National Assembly. Kich bing ni pod wana jomo chokore ma pod oketo chia mar wadwa ni mondo wakony. Ok en gimoro ma ang' idhiye man gi structure mar debate makoro ang' idwa keto maka ang' utieko to nitiere kata allowance. Koro mano keto ngoyo okelo yom. Gik matimore ni samoro wach mowuok. Koro yudo nyakwa wuoyi koro. Ka nitie manyalo wuoyi kanyo, wuoyo wa momiyo tudore gi jo media nikech wadwa ni gino dhino wayamo. Nikech kama wache kanyo to kodhi yamo kaka dhi lande. Ema wadwa ni ka wach moro winje wuok kata marach kata maber, nitie bende ok wach maricho lilo. Jatelo moro nyalo timo moro maber, gimoro kel otim maber. Wanyalo dhi media mondo wapuo ni onego bed ni keep on timo kaka otim maber no. Marach ma nitie ng'ikruok bende owuoyo. Emomiyo jo media nyaka watudre go sa asaya. Nikech gine ma gigolonwa gigi oko mondo ji ong'e ni kar gima kama timore nitiere. Koro mane onge twak mobedo structured in a way mani kawuono wan gi order paper wadhi discuss gima kama, kawuono uruchato wadhi discuss gima kama nikech ok en gima ji dhie sate. So are you confirming ni uonge gi vision kata mission? No, one go in a way, but ema miatemo wacho ni okay. Mara reo kama dwa kelo ni en ni bunge lo ne chiko se new platform like ours one koro wasa register wasa CBO now kaka marwa. Then what do they register go kaka civil society. Koro CBO obro konyowa e weche mag gimluongo ni community advocacy. Kaka wanyalo partner gi jomoko samoro nitiere problem moko mag nyithindo manyiri like wanyalo partner mondo white center towels moko itere schools mago. Then the civil society part of it kech wadwaro isago diriyo madil gi human rights. Koro mago mane mwatimo. Koro mago bende nyalo konyo e makelo vision. Kwa kete CBO bro konyo members wa bende mondo at least samoro yud girgi magidogo magi nyalo timo kanyalo kene. Koro magi gik ma watimo sane mondo at least koro konyo mondo wabed gi paro mambele. Okay. Kwa hivyo seche me wacho ni samoro weche mag structure mag gik ma ugo e mbaka. Agenda ma uset. Udwa ni wachieve kode ang'o. To iduoka ni uonge gi gimoro ma formal. Obed ma formal line. Does it mean ni uwe lakini okung'eyo ni gimu wacho ni udwa achieve godo ang'o mara mondo miyo kony mwananchi wa kawaida? Nikech en bunge la mwananchi. Emo miya nyisi ni sama wach moro wuok. Bunge la mwananchi sami iwuoye ka nitie gima wuok. Samoro wach moro nyalo winjo ni yath onge hospital, ji odhi chago koko. We come in now. Ang'o mi yath onge hospital? Ang'o mi service mar yath ni koro ok bed hospital? Koro we come in kanyo. Magi kuonde mwadonje. Wan kaka jofwambo wacho ga ni no news is good news. Seche ma idhi oko yudo ka onge news. Mano manyiso ni it's good news. Koro does it mean ni kaka ubende konono ni jotelo dang bed ni gimoro amora ni sawa magitimo everything kaka dwarore?
mano manyiso ni mano is the end of bunge la mwananchi. And in life onge gibiro timo ber sate kuro era jaber onge kata mana odu kuonde mwadake onge timo ber odi chigudi jakagu dodru kamera ija jakom